Biro winjo kawuok e gwenge ma Kisumu dhi nyaka kadwadh nam chumbi. Jalo moro moyangi kaka Paul Mackenzie mar kanisa mar Good News International bade ma Malindi ochwale doho bang' chich ni nochuno nyithindo moko bet kech kendo kelo thogi. Dono yango ne jang'ad bura Olga Onalo ni jalo no nenore ka gima ne ochuno nyithindogo mondo twe kik gichiem gino ma ichich ni ne okelo tho margi. Do chiko mondo we Mackenzie thuolo mar go bang' ka igoye fwai mar Sh1,000 ka do bende ogolo chik ni achijno nyaka chop e tesend obila sa asaya ma oluonge. Today we went for an operation in Chakama after receiving information that there is a person who was radicalizing people, or rather brainwashing people that they should starve their children to death and so that they can see God in the future. The information we have is that some children had been starved to death and they have been buried in shallow graves, and we have some evidence to that effect. We moved there swiftly and we were able to arrest the spiritual leader who was radicalizing people. His name is Paul Mackenzie. He's a known person in Malindi.